Nyakwarom gajuang dakika en 20 tok sangwen mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo twak mabindo daro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Mataye chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Ndalena adek tok romo kata mana ng'anyo mabende kweth mar Azimio nobagwe pacho kaendi kinde mago mag sabasaba. Ng'anyo mabende notime kor gwenge mopogore opogore manochien tarik 7 dwe mar 7 mabende ne en chieng' tich abich nyakwarom gajuang mano mokalo. Ng'anyo mabende nokelo lala mopogore opogore nyaka gisani kwana mago mag ji mabende ne otho e ng'anyo maket kod mago gin ji 6 ka oganda mopogore opogore bende noyudo hinyruoge mopogore opogore nyakwarom gajuang moko bende nomaki kata kamano nowegi thuolo mano bang' ndalo 2 neno ka moko kuomgi bende nowe thuolo mana odiochienga manyoro nyakwarom gajuang mane twak mabende dwaro bedo godo kaendi ka bende koro gisani nitiere moko kuom jotelo ahinya mawuok e kweth mar Kenya Kwanza mabende Seyo Azimio kaluwore kod ng'anyo mabende gibago moko kuom jotelo mago mawuok e duond bura mar UDA bende dwaro mar mondo mi jatend riwruok mano mar Azimio mar mondo mi omaki kokamano kapok anyisi wendo mantiere godo nitiere sigana mabende jafombo wadwa Kristo Wino notimo ahinya kaluwore kod thoe mabende noneno tok masira kata mana ng'anyo mabende notimre chieng' tarik 7 dwe mar 7 wawinja no monde. Kuom thuolo machielo, bad migawo mar obila oyudore kama tek kuom tiyo marach gi teko margi e kedo kod jong'anyo mag sabasaba odiochieng' manyoro. E kar kano ringre ma Ramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e boma ma Kisumu, kuyo kod lit okwayo anyuola moro mar rawera ma jahigni 25 mawachore ni obila ne ochielo kod magina e kar dak ma Kondele. Kaluwore kod anyuola mare, rawerano manyinge Derek nyorik dok pacho bang' wuok e tich e kinde manyoro mo kod tho mare e flyover ma Kondele. Derek nowuok dhi tich oduogo kochopo saa 9 to luoka gosiepne ni Derek osedegi gi bonde. Kana dhi kumonege naido konindo kanyo obleed. Anyuono Derek kwayo piny owacho mondo konygi e kowo ringre mare pacho e kinde ma jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu osingo mar chwalo ng'ur margi ne duol mochung' ne ng'iyo tije mag obila IPOA e wi nek makamano. Akwayo mondo gikonya mondo nyathina ni agol kae ndi mondo atera dhi ayik dalana. Adong kaendi gi nyako matin gi nyathi matin, nyathi achiel kende mathis ni dweche 7 Nyasaye konya uru jowadwa, konya uru. En gima lich ka koro mama ne nyathini manyo pidhe odong kende makata ng'ama nyalo konye onge nikech polisi onego ng'atwa. Wadwaro hakiwa. MCA ma Southwest Kisumu Ward Jennifer Obonyo oseyo obila kuom tiyo marach gi magina e rakore kod joma timo ng'anyo. Akwedo polis kendo akwede okang' mamalo ni nyaka wayud hakiwa. Adhi ndiko petition ne IPOA mondo wayud hakiwa. E kaunti ma Migori, anyuola moro bende ywago tho mar wuodgi ma jahigni 17 mane olalo ngimane e od thieth maduong' ma Migori bang' obila chiele kod magina e kinde ng'anyo mag sabasaba. Tina mamuol onge wach gi ng'ato en kimanyo wach e dhoge kobro duoki. Nyathina nonego donje college dwe mar 9 nasetimo preparation mondo donje dwe mar 9 odhi somo ICT koro onge wach odhi gi kwe tawuoro sirkal mar Kenya. Nasechako preparation ok natieko an chiliel man gi lwete nono tiyo mana tij mjengo e kang'e kaka konyora gi nyithindo. Kwayo sirkal gi jopiny gi jo ODM ni mondo kony. Makoro chwalo kwan jogo manyowito ngimagi e gwenge makaluo odiochieng' manyoro nyaka ji 3 e kinde ma ji mathoth to dhi nyime kod yudo thieth kaluwore kod tulo mag ng'anyo. E kaunti ma Nairobi, ogai machon mar doho Dr. Willy Mutunga kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda ne obago ng'anyo nyaka tisendo obila ma Central ka giseyo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kedo kod jong'anyo mag sabasaba. Jokedogo bende ne dwaro mondo obila owe thuolo ji 75 duto mane obila omako
e kinde ng'anyo mag Sabasaba. From our side, we are extremely disappointed by this action of police, which is coming 60 years after independence, which is coming 30 years after multipartyism, which is coming 13 years after the adoption of the new constitution. We are going to seek also legal action against the police who are also responsible for this. Kata kamano, obila owuok tung' mosuo kod kweth mar Mutunga kendo diro kuomgi iro malungo wang'. Riwruogego oyango ni ratiro mar ng'anyo nie katiba ka gisingo mar dhi e doho mar donjo ne obila mane oketho ratiro mag jopiny kendo bwogo mar dhi nyime kod bago ng'anyo. And Mandamano is the only way to go, because there is no any other space right now for dealing with matters of public interest. And the main agenda for yesterday was to push for removal of the finance bill, which we are completely opposed to, and also protesting against the high cost of living. So this is not going to be the end of it. We are going to be having more political and public action. On his side, in the message that is coming from the human rights community and the people of Kenya, to William Ruto and to Kindiki Kithure. Nyakorom gajuanga manodoko wach malit chal mar wach kaka nobedo tok ng'anyo mano mar Sabasaba. Nyaka sani kwan mar ji auchiel noselalo ngimagi ka bende adek. Kwan mag ringre ramna ji adek wuok e kaunti mano ma Migori kanyakla kod Kisumu. E kaunti ma Kisii bende ji adek bende nowito ngimagi. Kwangi ramna kwan mag thoe makamago wano ka kwan mang'eny bende gin mana mag rawera. Rowerni mopogore opogore ma bende moko kuomgi ne onge kata mana ng'anyo maket kod mang'o. Ng'anyo mamoko ma bende noseneno rowerni mopogore opogore bende nwaneno kata mna koselalo ngimagi. Mane twak mabende wantiere godo ponono ni nitiere gi thor wach mora mora. Namba wa mar ote machuok 33600 mbui mar Facebook, YouTube yudo Ramogi TV. Okiny makawuono antiere gi Daniel Juma, jata tije mano mar duola mar ji giwegi mong'ere kaka Global Peace Foundation. Dana rwaki ni machiegni. Yero kamano Sharon. Awinj mana pachi mapiyo piyo kaluwore kod ng'anyo mabende noneno mano mar Sabasaba. Ero kamano. Mokwongo atemo mos makende ni familia manyocho wito nyithindgi weche mag ng'anyo manyocho timre ng'anyo mar abiriyo. To wacho kama gimo yoyote mamiyo ji thoe ma ngima ng'ato wuokie onge ng'ama nyalo siro. Kata obed maber manade, kata bed ni timo gima ber manade, ka gima dhano iwite ing'anyogo to ken gima ber. Omiyo an adwa mondo seche matimo mos ni jogo mowito nyithindgi, to mar ariyo aseyo akwedo obila kuom tiyo gi teko mang'eny. Obila ma Kenya pod gionge gi lony i weche mag rito ng'anyo. Ng'anyo nitie katiba marwa article 37 omiyo jopiny thuolo mar ng'anyo. Winjoga. To bende adwa kendo mondo jogo maluongo ng'anyo ging'e maler ni polis ma Kenya obila ma Kenya onge gi lony kuom rito weche mag ng'anyogi. To bende sani joma itelo sani moko kuomgi gin joma beyo, to bende moko kuomgi gin joma kizungu wacho na extreme. Koro seche ma Azimio luongo ng'anyogi, onego ging'e ni seche muluongo ng'anyogi to nitiere obila ma bende bo tiyo gi thuolo mar ng'anyoni mondo gihiny oganda ma kata ok odhi ng'anyo. To kinde ka kinde kata mna kwa winjo kaka riwruok mar Azimio kosilungo kata mna ng'anyo gijakwayo obila mar mondo kik tiyo gi oteku mathoth. To obila osene kata mna ka tiyo gi oteku mathoth to mok en okang' mokwongo ma bende koro obila tiyo kata mna gi oteku mathoth. Nyakora mna paro ng'anyo mano kadho japuonjre mano mana somo e sun mano mar Maseno bende nochel gi Magina gi mopogore opogore. Ana neno ni obila nyaka lok pachgi. Sana obila ma Kenya nyaka walok pachwa, nwach in obila ok mar sirkal kende. Nyaka ibed king'eyo ni ke osemi tij obila no. Tiji en rito ji duto te. Irito ker, irito jogo matiyo sirkal, irito sirkal matiyo. Kata jo Azimio go be mna jogi monego be ni ritogi. Iwinjoga.
koro obila nyaka bed independence e omiyo kata ne chieng' manene Ker Ruto obedo sworn in neno lando ni obila ma Kenya omiyo gi financial independence masani gin gi pesgi to ne owacho ni odwaro mondo obila mondo tich as per kaka chik mar obila wacho inyoga to obila ma Kenya jogo nitie ma Kenya ba kata obila kende nitie jogo matiyo sirkal magin kata bed ni chik maduong' omiyo gi thuolo mondo gitim maber gitimre maber to pod gin gi mentality moro machon cha tiparo nang'o manyalo timo kata mna obila mar mondo mi ochwada ng'ato gi magina e kinde mag ng'anyo nikech mane penjo maduong' nikech kinde ka kinde kata mna duonde makedo ne ratiro mago mag oganda gijatimo nonro mana ni nonro maket kod magi bende okwane kata mna kipedho duol mar Kenya National Human Rights Commission bende kata mna noseo ng'anyo maket kod mano pod waruto report mano mag ng'anyo mano kadho ma bende oganda mamoko bende nochel gi magina obila motimo kamano motiyo gi teko mokawo bunde bogo raia bonego nyaka wanwang' watim investigation wanwang' to ng'ano mane nonego nyithindo mego nyithindo matindo nyithindo matindo moko be poko kendo nyoro neno kata igine e television nyathi nyako manyoro tho kisi ma bende nyero onge kati ng'anyo no nen mane duka koro obila nyaka lokur pach obila yao obila nyaka lok pach na kinde ka kinde odiochieng' ma kawuono iseyo gi ng'anyo bende ochako luong kendo chieng' tich adek bende nitiere ng'anyo ma bende Azimio pod oluongo kaluwore kod pek mar ngima okenge ma kamagi wajaneno kinde ka kinde en man jotim nonro joked ne ratiro mag oganda bende seyo okenge ma kamagi to kwane kata mna kuma chopi kurana neno adwa kendo na akua jamochung' nobila Kithuro Kidiki gi Raymond Omolo ma Nyanza ong'iye wacho obila ni nwach ng'anyo ni kaka nene iwinjoga nwach kapod onge winjruok maber kind Azimio gi Kenya Kwanza gigi bomna dhi nyime to an kane bed ni wan kaka jogo manyayo kwe an aneno ka bed ni jo Azimio winjo wachna taneno ni onge tiende mar luongo gine ng'anyo sani because kata bed ni pek man gi manitie an aneno ni wan gi wabunge ka wabunge gine miluongo ni finance bill ni wabunge emancho puodho jogo mancho yiero biteri bunge mancho puodho gini to puodho ni tiende ni nitie joma nyogo nitie mo to bende nitie joma nyoro odhi madho kado iwinjo ko wacho ng'ane Osoro owacho ni odhi nyiewo ni jo Azimio kado mondo kik gidhi go kura iwinjoga koro nyaka wang'e ni wabunge emopuodho finance bill ni koro kaka japiny kata bed ni in koro ni dhi ng'anyo inyalo bed ni dhi ng'anyo lakini chal ka nono because jogo manyocha uyiero jotelo manigo ni kura ka gisepuodho gino either directly or indirectly moko nyoro nego bed ni gidhi go kura to gidhi go kura gidhi madho kado adwaro mar mondo mi mak pachgi kanyo dani nikech pod wadhi nyime gi twak maket kod maendi nyakorom ga jwang' kweth mar Azimio bende bang' ng'anyo mano mar Sabasaba bende nagilanda yanga ni chieng' tich adek mano mar jumani gibiro bedo kod ng'anyo kor gweng' mopogore opogore mana bang' ng'anyo ma bende notimore mano chieng' tarik 7 dwe mar 7 e kaunti ma Mombasa bende derepe mago mating'o sigo mago mag long distance bende koro gin bende giwacho ni chieng' tich adek onogono gintiere gi ng'anyo ma bende gichano antiere ka gi jafwambo wadwa e kaunti ma Mombasa oko kinyalo muna winja misawa ng'anyo ma bende ichano tim gi derepe mago mating'o osike kawuok e kaunti ma Mombasa kadhi e gwenge mamoko giwachamo kama wewe ni dereva rudi nyuma kama si dereva enda zako na shughuli zako. Ero kama na hinya Sharon awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa mana kaka iwache no jogo mariembo loche mating'o osike kowuok e wath ma Mombasa kae katero kuonde mopogore pacho kanya ke pinjego maoko koni gin bende gidwa riwore gi jogo mabro riwruok Azimio mabro bago ng'anyo margi chieng' wuok tich gikoni gin bende gintiere kod ng'ur magi mopogore opogore to chutho bang' NTSA duol mar NTSA
kelo chenro moko mopogore midwa ni sani koro gichopi mar neno ni gayo masiche mag apaya to chutho kachiel kuomgi en mano mar dwaro ni gidoge gitim penj mag riembo. Gikoni magi ndi moko kuom gigo magikoni ok giyiego, kendo koro gikoni gin bende kochopo chieng' wuok tich seche mar riwruok Azimio law moja biro wuok ka bago ng'anyo, gin bende gidwa neno ni gin bende gidhi nyime kod ng'anyo margi. Kama antiere ni antiere gi moko kuomgi adwa manito gilernwa ni to ang'o miyo ging'ado mar timo ng'anyo ni odiochieng' makama. Karibu sana kwa Ramogi TV. Labda nieleze tu kama muungano wa madereva, mbona mmeamua kwamba nyinyi pia siku ya Jumatatu mnafanya maandamano? Kwanza ningependa ieleweke kwamba mgomo wetu, kwa majina mimi naitwa Roman Waima na ni kiongozi natoka kwa chama cha madereva wa masafa marefu, na ningependa ieleweke kwamba mgomo wetu hauna uhusiano wowote na maandamano ambayo yanafanywa na ODM. Sisi tuko independent na mgomo wetu uko within sheria za wafanyikazi hapa nchini. Kwa hivyo hauhusiani kabisa na mambo na maandamano, kwa sababu najua mnaweza kutofautisha mgomo na maandamano. Lenu kwa nini haswa? Sisi tunataka NTSA warudi nyuma kwa zile recommendation ambao zilitolewa na ile task force ambao ilikaa mwaka 2012 baada ya Michuki kufariki, ili kupunguza ajali katika barabara zetu. Katika hizo recommendation ilikuwa imesemekana wazi kwamba NTSA itashirikiana na madereva na viongozi wa masafa marefu ili kuhakikisha kwamba kuna chama chenye nguvu ambacho kitaweza kuangazia maslahi ya madereva, ikieleweka kwamba pia vile vile ajali mingi za barabara zinasababishwa na madereva kulazimishwa kuendesha magari mabovu kutoka kwa waajiri wao, na unakuta yule dereva hajui sauti yake ipeleke wapi. Pili, vile vile hiyo task force ilikuwa imerecommend vizuri sana kwamba polisi wenyewe wao wanatumia kamera kutathmini mambo yanayoendelea katika barabara. Leo hii tunashangaa wanatuletea bumps badala ya kuleta kamera. Ilikuwa pia vile vile walisema kwamba kuwe na mahakama katika barabara ambazo mtu kama amefanya kosa atahukumiwa saa hiyo hiyo na mambo yaishe saa hiyo hiyo. Na nafikiri hiyo njia ilikuwa ndio njia bora kabisa ya kupunguza ajali katika barabara zetu, kushinda hii njia ambao wameichukua sasa, ambayo iko kinyume bila kuhusisha stakeholders ambao ni sisi madereva. Na ni kutokana na hali hii tunasema ifikapo tarehe 12, dereva mahali popote ulipo, uwe unatoka Tanzania, Kongo, wapi, wewe weka gari kando mpaka siku ile takapokutangazia uondoe gari hapo. Shukran. Asante sana. Labda niongee na mwenyekiti, nieleze moja wapo masuala mnayopinga ni kwamba dereva arejeshwe shule ama afanyiwe retest. Je, mbona mnapinga swala kama hili? Mimi naitwa Sudi Mwatela, chairman wa Kenya Long Distance Truck Drivers Union. Sisi kitu ambacho tunapinga ni dereva kurudi shule. Hatupingi mambo ya refresher course ama kwenda defensive, lakini tunapinga dereva kurudi shule kila baada ya miaka 3. Ukizingatia huyu dereva huyu ambaye yuko very experienced ndiye anayetegemewa kukuza uchumi wa Kenya na wa dunia nzima kwa jumla. Lakini leo unakuta nambo atarudije shule? Manyumba mangapi ya magorofa yameanguka na engineers hawaambiwi warudi shule, ambao ndio ungestahili kuambiwa warudi shule. Dereva leo ambaye anafanya ajali, na ajali ambaye anafanya dereva ni ya kusababishwa. Hata sisemi kwamba ni watu ambao wanaendesha usiku kucha, inasababishwa na mtu. Sababu ya kwanza kusababisha ajali ni Kenya, na nitasema kwa sababu gani. Kenya anajiwekea bampu ambazo hajui hapa mahali kuna hasara gani, kuna hatari gani, anaweka bumps. Natoa mfano ajali ya juzi Londiani. Yule mtu kama mimi ningekuwa niko na uwezo, Kenya wote ungekuwa sahihi wako responsible kwa hiyo ajali, maana wao ndio sababisha. Kama hangekuwa hiyo ajali singetokea Londiani. Kwa hivyo aliosababisha ajali ndio niani, si dereva, ni Kenya. Sasa mnahisi suluhu ni nini? Suluhu ni kwamba kama wanataka kupunguza ajali nchini Kenya, wajenge barabara dual carriage from Mombasa mpaka maboda zote. Hiyo ndio suluhu. Na nitawapatia mfano. Walikuwa serikali wakilia sana Sachangwani kwamba inafanya ajali kila wakati. Tangu waweke dual unasikia ajali yoyote? Na kama tapata jibu hilo, wajue hiyo ndio sababu ajali zinatokea kutoka Mombasa mpaka Malaba mpaka Busia ama sehemu zingine. Wakaenda Thika Road kutoka Nairobi ilikuwa ajali kila siku, lakini siku hizi hakuna ajali kwa sababu dual carriage ilijengwa.
Kwa nini wasijenge barabara kutoka hapa mpaka boda zote, highway zote, ndio baadaye kama kutakuwa ajali zinaendelea waseme dereva arudi shule? Asante sana. Wacha tupate mwingine hapa. Songa tu karibu, tueleze hisia zako ni zipi kutokana na mgomo wenu wa madereva. Yes. Kwa majina naitwa John Wamalwa. Mimi ni dereva. Asante. Na mimi malalamisho yangu bado naunga mkono kwa ndugu yangu amesema hapa na hapa, na niliopepa mkono mwangu hii ni faili yangu hii ambayo imepepa makaratasi ya academic na as well as professional qualification. Niko na miaka 14 katika barabara, hata zaidi ya miaka 14 nikiendesha gari na sijawahi fanya ajali. Leo hii ukiniambia kwamba nirudi shule, si kuongeza masomo bali ni kurudia kusoma, itakuwa ni nini? It doesn't make any sense at all. And one more thing, ni tunalalamikia pia traffic police frustrations. Madereva tunapitia katika mateso sana katika barabara, especially this northern corridor. Kutoka junction mpaka Mombasa, wakati wa usiku, kuanzia saa 1 kufikia asubuhi saa 11. Kunakuwa na roadblocks zaidi ya between roadblocks 12 na 16. Na hizi roadblocks ni traffic police wamesimama katikati ya barabara, wawili wamenyosha mikono. Mwenye anachukua pesa za magari za kwenda Mombasa, mwenye anachukua pesa kwa magari za kwenda Nairobi. Wanaomba 50. Na unapokosa kutoa ile 50 inakuwa ni vikwazo. Next time ukirudi huna bahati. Wasingiziwa makosa, waanza kuangaishwa pale, unalazwa pale. Hata ukisema kwamba utoe cash bail, sasa unazo pesa utoe cash bail, bado wanakataa. Wanakuteza pale, kupeleka kotini, wakusingizia mambo mengi sana. Hayo ndio mateso tunapitia. Yeah. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi TV mano makakum derepe mantiere kaunti ma Mombasa kae mariembo ga loche matingo sike kuwuok e wath ma Mombasa katero kuonde mopogore. Gitemo keto ler ni ng'anyo margi okotenore gi mano mar ODM makmana ni kata mar Azimio, makmana ni gin bende gidhi timo mana chieng' Wednesday ma joma moko go bende dhi timo ng'anyo margi. Kowuok e kaunti ma Mombasa kae ni Ramogi TV, nyinga and George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko, wawinjo yo makare kuom bagonwa twak gi derepe mago mating'o wuodhe maboyo boyo mabende ting'o osike. Erokamano ahinya. Nyaka rom gajwang' dakika ni 41 tok saa 4 yina mar mon meka yo matin waduogo gi twak kapod thor wach mabende wantiere godo en Seyo ni Azimio mano tok ng'anyo mano mar chieng' Sabasaba. Toka otino makawuono enotemo timo gima rach kata matin, anyuola na bro winjo matek. To kendo onge ber mora mora ma gin gibro neno nyaka chieng'. Bende nyaka ka para muda dhi bedo gi kuyo. Kara en nadi meher? Ang'o madhi nyime? Tikia weche manyien madhi nyime i odni. Ang'o? An gadier ni nitiere gimok ni kare. To kendo an gadier ni nitie gima rach ahinya ma mehero timone nyathiwa. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa. Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Nene irango gik madwarore mondo ibed kod thuolo mar yudo ot. Chakungo ne deposit mar atamalo 10 madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke.
Nyakorom ga jong machiegni kende okang' mar ariyo pod antiere ka gi Daniel Juma, director mano mar duol mar Global Peace Foundation. Daniel, iwinjo kanyo kaka jo derepe mago mating'o jowuoth maboyo, mating'o misige, osike kata mana kowuok e gwenge mag Mombasa kadhi e gwenge mamoko. Gin bende gichano ng'anyo chieng' tich adek mar jumani. Dibed en ng'anyo after ng'anyo after ng'anyo? Ng'anyo gima ka nitie shida mang'eny. To bende gima ok wanyal bet ni wan duto wayie gi gik moko te. Iwinjo ga nitie joma nigi ng'ur to nitie joma nigi mor. Sirkal ka kata ineno kanyo ogine bil manyo ong'ad mar finance bill mangeso pek mar ngimane. Nitiere joma oyiego, nitiere joma odag, joma support. Koro ngima ka ok nyal nwang'o jogo moyie gi gimoro duto te. Nyaka inwang'e jogo ma bende nigi paro mopogore. To katiba omiwa thuolo mar bedo gi paro mopogore. Ye gimomiyo katiba omiyo jopiny thuolo mar ng'anyo, thuolo mar ng'ur. Ka ok gihero gimoro to gin gi thuolo mar ng'ur. Kaka jogo neno ka giwacho, bende gik ma giwacho gin gik ma bende winjore. Niwach ka giwacho ni sani driver, ng'en driving in experience. Ni koro ng'ato kaka in aseriembo karibu higni 20. Iduoka e skul, adhi timo skul. Driving and experience. Dong NTSA wacho ni derepe ma bende gisebedo kata mana ka gitiego mar mondo migi kedo lesen machielo. Giwacho ni derepe ok kata mana ranyisi mago road signatures. Inyalo wacho kamano, lakini gimonego gitim ok ni koro idok e skul, ama kendo skul dhi charge pesa cha. Onego bed ni timonegi maybe kata inspection kata mar one day. Mar odiochieng' achiel idhi imiyi test moro matin to kikalo to imiyi tiegruok. Iwinjo? Koro ng'anyo en gima bro bet ndalo ka ndalo. Ye gima an akwayo kama. Watim gik moko ariyo. Mokwongo, jatend obila otieg obila mondo obila ong'e rito ng'anyo. Iwinjo ga? Obila ong'e rito ng'anyo. Obila nyaka ng'e ni in obila ok in obila mar sirkal matiyo. In obila mar sirkal matiyo kod sirkal ma ok ti, opposition, kod raia ma bende omor gi mok mor. Nyaka nomigi independence. Meno gima nyaka gipuonjre. To bende wang'e kaka ng'anyo itimo e timbe maoko. Inwang' ka itimo oko to obila tijgi mana mar rito, make sure ni raia ng'anyo yo mokwe, yo maonge tulo. To kata mana obila maket kod magi bende neno kata mana koteku ma kamano itiyo ne nyaka kuom jotelo. Kuom ranyisi ni neno kanyo jatend kweth mar Azimio ma bende wacho ni koro ngimane en achal ka gima nitiere kinda kuru gasumbi magina ma bende nochwad godo mtoke ka bende oseyo obila oteku mathoth ma bende gitiyo godo e kinde mag ng'anyo. Eman anawacho kama kata mana Azimio, jatend Azimio Raila Odinga en ng'ama wamiyo luor wan kako nagi to en ng'ama osiepna kabisa. An sani even though omiwa thuolo, wan gi thuolo mar ng'ur gi ng'anyo, sani an akwayo makende kaka ng'ama tiyo weche mag kwe, akwayo jatend Azimio Raila Odinga ginwang'e yo moro ma ginyalo loso go weche mag pek mar ngimani. To bende yo kaka mani ngini yo e ko ken ng'anyo te nang'o. Dong nyocha gisebedo gi committee mar iluongo bipartisan. Dong twak notore. To tore nang'o? Ok wang'o ok wanyal ng'eyo gimomiyo twak no notore. To Raila Odinga en ng'at mong'ere gi William Ruto. Gin joma nosetiyo karachiel. Ndalo 2007 Ker Ruto ne nigi tiyo karachiel gi Raila Odinga. Ma Ker Ruto mere en okang' mambele mar defend Raila Odinga manene kanene dalo manene kuch gi okwal mar gini. Koro en ng'ama ong'eyo odwar Ker Ruto gibed kod piny mondo gilos weche ng'anyo gi bom na medo nyithindo bro na tho kiny gi kiny. Iwinjo ga? Ng'anyo ni kayiem nono an ok ane gini pogruok ma gini bro kelo. Bende wasene no seland ni ng'anyo kendo chak do kendo chieng' tich adek. Manyiso kata ni jo ohala mamoko dong bende neno kata mana kaka ohende ni bendi loro kelo lal. Yeme wacho kamano. To wasega neno ndalo manene otim ng'anyo kata ndalo manene kod timo ng'anyo ndalo cha.